Migao mar mwandu mikunye buolo osechako manyo yore mag kunyo mula ma nengone ohewo bilion 8 e gweng' mar Amula e kaunti ma Siaya. Chenro mageto neno ni mula mokuny kanyo otim kata chenro no otim e yo mar rito alwora kendo rito ngima dhano gi jamni. Kane oloso e sach nyasi mar Jamhuri e kaunti ma Siaya, County Commissioner makono Norbert Komora nolero ni kunyo mula e gwenge mar Amula biro bero uchumi mar kaunti no ma Siaya kod keto omenda e ofuko mar jopiny, komedo ni chenro mar daro jopiny ibiro tim e yo makare e kinde no. Jatelo no nogolo siem mager ne jogo matiyo kod wach mula no e siayo kendo nyayo koko e kind jopiny ni thuologi koro rumo kendo ibiro kawnegi ondamo mager kaluwore gi chike ma pacho ka. Najua kuna wale ambao bado wanajaribu kupinga namna ya kuweza kutoa hiyo dhahabu katika sehemu ya Ramula Mwibona. They are going to deny government a lot of revenue. We know some people like thriving when there is disorder. The government is due to get 70% of that gold when it is mined. We cannot allow it to just continue katika mikono ya watu wengine, ikiwa kaunti yetu ya Siaya tunaendelea kukaa katika ufukara na umaskini. Kwa kuwa sisi ni moja ya zile kaunti maskini katika nchi yetu, kaunti yetu itakuwa inapata 20% katika hiyo gold, na community ya Ramula na Mwibona watakuwa napata 10%. Kwa hivyo there must be order. I know kuna mambo ya utata ambayo iko like resettlement, cultural issues na mambo mengine ambayo tunafaa